Romokinyi makawuona sama ne ote mano mar Opolo Kopolo mano jalup jagoro mano mar Kupet bade makilifi wacho ka ni watimo mos makende ahinya ne tho mar ogai marwa baba Raila Amolo Odinga. Wacho ni ODM baba ne oweyo ka en party manigi mbi maduong' e pinya mar Kenya. Ok en party jaluo kende lakini kata nam chumbi koni ODM ema ji wero. Koro baba noloso party machalo managi mano mar CCM mane Mwalimu Nyerere oloso Tanzania. Mana kaka CCM odak igni mang'eny tok Nyerere, ODM bende biro bedo ndalo mathoth kapok ogore piny. An gi geno maduong' kuom Oburu Oginga ni obiro bedo confirmed kaka party leader to kendo obiro chungo ODM strong and build it stronger than Baba left it. Otigo kowacho kanyo ni I wish Boyd Were and other ODM aspirants success in the upcoming by-elections. Mago mana moko kuom ote manyakwara muge jwang' chwalo no wako kalo yoro duto te mag tudruok. Kapok ne wadhi yuyo madundo, Brian, ang'eni nitiere paro mani mako? Kamano kuom ya thuolo no. Mokwongo adwa kwero gimoro awinjo ko osiepna Tieno wacho ni doko wewa e broad base dorodhwa. Mokwongo gima da monda wachi en ni we have 8 provinces. One provinces abore Kenya ka to Luo Nyanza or Luo Nyanza or Nyanza region is one of those provinces. To mae a tribe mokinyal ignore since independence historically. Watemond wabed historically and factually correct. If when you mae a tribe manyakitigo kata kiyombogi to nyakiti kodgi. Need the chwadwe ground man because we believe in the constitution and the rule of law. Manigima chikowa. Winjo ka ni penjo jo gimoro ni youths are ready to take power. One kaka kijende matindo. Kadwa kwedo gimosiep na Faith no wacho ni pod ok giikore. Mano Faith moko ikore. Yudhe mang'eny oikore. Eyo machalo nango. Kaka ana ikora, Babu Owino gino ikore kacha. Koro kaka an kada wuoyo kuoma, ana East Coast to kwa widhi. To kata sani kawuok na adhi laro MCA ma adhi bede ballot. Ok ne kalanda selanda adhi bede ballot gi ng'eyo. I'm going to win with the multitude of youth. Because ging'eyo potential mango. Koro maybe Faith gi jok moko poko ikore, but ojende mang'eny young people say ikore. To gima thiro ojende gi en political parties maginti. Kaka ODM osethiro ojende mang'eny kabisa. Kaka king'iyo for example, ojende mang'eny osefight ne ODM. Tifenyo ni mondo mi keti at the forefront migi positions moko mondo negi ni ojende wagi bebiro ok yot. Mako ure noken kata ma political party mar ODM. To Gen-Z protest last year, emanomiyo Mako ure no ket malo main miyore nyake meetings moko mag ODM outside the country. Koro ifanyo ni giwacho ni ojende pod tindo. Ojende okwa tindo. Kata kwa tindo yes, but idea ma wan ge mind wa nyalo transform the society or community. Nitie challenges mang'eny ma young people ose sport magiwacho ni this time round enough is enough. Inyalo bedo ni asaikora kaka an. Seche moko society ok nyal endosi. Nyaki endosi ikendi koka gidhi endosi. Kiling ok gidhi ng'eyo. Gima ng'eyo ni power is taken not given. Gima dwa nyiso ojende matindo. Kichung' ni dwaro gimoro, go ahead and fight for it. Ng'ama biro kelo nigo onge ni koro timbre nade no migo. To ka ng'ato biro chung'e mbele na ka dwaro gimoro, to mano koro ane mabiro timbre nade, an mabiro tiekora kod ng'ano. Number katieko, as my parting shot, awinjo ka weche moko lore ODM kai. Gima dwa wacho moka undi, ODM kai ji mang'eny dhirem. One of them, en youth leader magi wacho no. To koyombo, to mano mana favor. Kata last time, youth leader no koyombo, genuine election, no yombe to no miya ticket. Jok mano mi ticket. Mano donge no seche moko koro no miya ticket nomination nikech general election to nyaki yomba IBC malandi. Koro nomination kanye mano nene oruma moro. Nikech iwinjo ka ji wacho ni siji ODM en mar Joko Odinga. Gima dhi ketho ODM maduong' sani ka jogi ok otang' en gimoni siji kia ng'ane gini nyithindo, ng'ane gini pod ok nyal. Koweyo mano, gima nitimo ni sijui ating'o bad wanga malo, ating'o bado pondo kaluma malo, sani koro onge. Sani en koro en kindi gi jopiny.
kaka jopinyo eri. I want to say this. So the country and the political party should listen to this very carefully. Kama Kenya chopesani, adieri makende any something like money can't win election. That is number one. Power cannot be obtained by guns. To kochopo kama koro kanyo, to the country will decide where we are going. Thank you. Erokamana ahinya. Ang'e ni wadong' mana